kaluwore kod gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto. En gwelo bende oneno kanyo ka jatend piny Kenya William Ruto ogwelo Eliud Owalo kaka jalo bedo jalup jatend jotije mong'ere kaka Deputy Chief of Staff mabiro konyo weche mag chwalo ting to kod tije makare mag piny owacho. Mano Deputy Chief of Staff, Performance and Delivery Management. Maana achiel kuom gwelo bende tim kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono. En gwelo bende biro neno ka okonyo e chopo kare chenro ma gin godo e bwo agenda margi mar bottom up economic agenda mong'ere kaka beta. Kendo yango kanyo ni apisi mare biro bedo karango tije ma itimo kod iwacho ni bede migepe mag piny owacho ma government ministries kaachiel kod mamoko kamoting'o departments mopogore opogore bende biro neno ni gichwalo tije magi eyo makare. Bende mondo mi gijiw weche mag ting' mar beta ma en bottom up economic agenda. Bende jatend piny Kenya William Ruto kokadho kuom piny owacho bende oyar bade mong'ere kaka broad based government. Bende ogwelo kanyo Moses Kiare Kuria kaka jalo bedo kachiwo rieko mano senior advisor e duol motenore kod weche mag uchumi ma pacho kaendi. Moses Kiare Kuria bende koro gwel kod jatend piny Kenya William Ruto kaka achiel kuom jogo mabiro bedo kachiwo rieko, jogo bende koro biro chiwo rieko e rang'iny mamalo mago senior advisors bende bedo ka bedo e duol mar weche mag uchumi mano Council of Economic Advisors. Bende piny kanyo jatend piny Kenya William Ruto bende ogwelo ng'at mong'ere kaka Dennis Itumbi mabedo ka telo ne weche mag iwacho ni loso omenda e yor bedo kod lony to kod iwacho ni talanta mano creative economy and special project to kod chenro mamoko ma oyiedhi. Magi no bende otim kod gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' ma kawuono kokadho kuom duol mochune ndiko oganda tich mano Public Service Commission. Koro Eliud Owalo ogwel kaka jalup jotend jotije mano Deputy Chief of Staff ma bende bang'iyo weche mago mag chwalo chenro e bwo chenro ma piny owacho mano bottom up economic agenda kaachiel kod Moses Kuria jalo bedo kachiwo rieko e rang'iny mamalo mano senior advisor e duol mochung'ne weche mag uchumi e pacho kae. Bang' wach ma bende chopo